Bende pod wabiro medo luon kanyero kod reporters mago bedo gotoche county Nero ma Homa Bay. Komachielo ni Jatend piny William Ruto owachoni nitie dwaro mar keto okenge mag tieko lweny ma piny Sudan mosebedo kadhi nyime kuom higni 2 nyaka sani. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, ywaruok osebede kind kweth mar Sudan Armed Forces kod Rapid Support Forces, gino moserocho kwe ahinya e pinyno ma Sudan. Ruto lose kinde limbe mokwongo mar Jatend piny Slovenia Natasa Pik Musa Pachokae. Higni 2 tok lweny ma e piny Sudan ne chakre. Jatend piny William Ruto koro kwedo lweny ma kamano kowacho ni osekelo chandruok mathoth ne jodak. Ma kata obedo ni e dwe mar 2 higani, kweth mar Rapid Support Forces mong'ere kaka RSF nochwoyo kogne ogirimiti machako sirikal manyien ma New Sudan Alliance. Nyasi ma bende notimore pachoka kendo nokelo seyo kowuok kuom oganda jo Kenya. Wirani en yo mane ma Jatend piny William Ruto noyie mondo gima kamano otimre pachoka. The real big problem that we have is in the Sudan, where war rages unabated. There are 2 generals that have no regard for human life, and the war in Sudan is heading towards carnage, and it is already in the realm of a human catastrophe, and that all levers need to be pulled regionally and globally to stop the carnage, the human suffering, and the tragedy that is unfolding in the Sudan. Madam President. Ruto noloso kama e kinde manorwako Jatend piny Slovenia Natasa Pik Musa e kajot mare boma ma Nairobi. Kaluwore gi Ruto, piny Kenya tiyo kanyachiel gi pinje mamoko maketo kenge mag nyayo kwe piny Somalia kod alwora mare. We have agreed to continue collaborating in efforts to foster peace in the Horn of Africa, the Great Lakes region, and globally. I did take time to explain to Her Excellency what we are doing in our region, in Somalia, to stabilize that region and to work that country and to work with others in the awesome process that is currently underway in Somalia. E kindego, piny Kenya kachiel kod mano mar Slovenia nochwoyo kogno e winjruok mabiro konyo bero chal mar siasa e kind pinjego. Pinje ariyogo bende ochopo e winjruok ni nitie dwaro maneno ni pinje Afrika oyudo thuolo mosiko e chenro mag arita ma e riwruok pinje kata United Nations. Our discussions also touched on the urgent need for reforming the United Nations, especially the Security Council, to better reflect contemporary global dynamics. We acknowledged that the multilateral system must evolve to reflect present-day realities and ensure greater equity, inclusivity, and accountability. You know, the world is having a lot of problems nowadays. And believing in United Nations and international law and humanitarian law, this is something very close to my heart, and I know it's very close to the heart of your president as well. So Slovenia and Kenya are going to cooperate on this multilateral fora, the only one we do have. And I think it's really, really very important to assent this. Magiduto, timore motelo ne nyasi mar 62 mar madaraka e kaunti ma Homa Bay, kama Jatend piny Slovenia Natasa Pik Musa oyangni e wendo modhial. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jotelo mag sirkal Kenya Kwanza kotelnegi gi jating' dai mar